Nitiere lokruoge moko. Ka wacha dieri mar wacha wakili. Nitiere samora dieri moko manyalo wacho ni ka to setimo mochopo ka. To ka wang'iye to ne wanyalo duogo chien. Makomi jopiny thuolo mar ndiko gimoro kendo to magi man wanyalo loso iye. Erokamano John. Why explain? Aneno ka ji osik. What is my right? My right. I explain ni Genesis my rights. Ng'ato ka ng'ato ma Nyasaye ochwe monyuol piny ka. Inyuole gi full rights. Right to life. Wuotho, lemo, temang'o, budha. Onyuoli kamano inyalo bedo kaka simba manie gini. E bungu kucha. Kata kaka giraffe. To mano ibede susami miluongo ni teko dago le. Kane ni kisenyonyochi. Kane budha tie yien to ka nyochiek tabira juko. Koro dhano wegi manowacho ni yawa. Wariwre uru walos territory. Wariwre uru walos ang'o? Territory. Koro wabed ji mang'eny kamoro achiel. Jomoko noketi through colonization. To kata kane mpoko chopo kanyo ne wan gi the traditional systems. Mane wuok from family. Wuok ne ng'ama endi en baba wa machiemo bedo kingi mokonka mokelo jomoko. Koro ng'eny mar ji ni mondo society ni oger. Ji ne bet piny to wacho ni uwinjo wadwa ni wayiere. Mondo wadagi harmony awadwaro ni watimo wayiere. Number 1 wabiro yie ni ng'ato ka ng'ato nigi ngima mane Nyasaye omiye. Right to life. Lakini wadwa ng'ade ni kikwalo gir ng'ato to wanyalo negi. Ng'ato ka ng'ato nigi right mar wuotho. Lakini wapogo puothe. Kinyone puoth ng'ato timaki. Iwinjo gini. That is how the anti-fundamental rights ma Nyasaye manomiwa. Yes. To wane mwang'ado gi mondo enable cohesion. Mondo enable wadag kaka group. Kaka koro Kenya ka wawacho ni wanyalo wadak kaka wahero. Lakini mondo wadag kaka jo Kenya nitie kaka wabiro give up some of our rights. Because some of our rights is okay. Number 1, wadwaro ni mondo wabed gi jogo ma cheko ni to gik mwawinjoregi gin kare. Police wadwaro kanyo. Wan gi nyoma ka jomoko ao kubiro gowa to gi protect wa. Joami waketo kanyo. Wadwaro ni koro sani ka ji ochwanyore kindwa ka. To nitie joma podho kando. Ma wadhi to yalo. Wan gi judiciary kanyo. Wadwaro ni ng'ato ka ng'ato kuter kanyo titere gi gimo ng'eyo. Ng'eyo ni kikawo gir wadu kama, kitalo wadu kama, kitimo kama, to wamaki to wateri kacha. So these are rights. These rights wane mwaye ni mondo moko wang'adi. Ong'adi nyaka right to life. Dio gik maketi mondi negi, yuyi. Ondeki nyaka katiba. Owachi ni right wagi winyalo mna ng'ade katiba. Momiyo sami goro katiba tigore kosegore titimo referendum. Tiwacho ni majority. So mano one. Mara ariyo right bedo mondo protect joman tin against majority. Kaji waji this tiwacho no jomoko dwa this nyaka wa record gik magiwacho. Mara adek rights bedo to protect jogite against power. Ng'ato nyalo bedo ng'ato achiel ten gi joami gi bunde te. Koro kowacho ni left to left, right to right. Kowacho na bede power 30 years to bed. Koro mame yudo pana sovereignty, the full power wadongo. Koro yudo ka wanyalo kawo gimoro achiel. Awacho ga anaro wacho ni chieng' moro be polise wage. Gikawe leave kata week moro. Gina raia gina utegi. Ng'ato ka ng'ato mondo jami oji protect. Monde ka jo realize ni ti role magi play ma very critical. Mama ko wajini wan gi right man maandamana. Wan go. Tidwaro ni ko andamana to un gi leadership moyo ni wadhi andamana kendo gini wadhi pingo kabisa. To wadhi kwalo gir ng'ato
gir ng'ato bo kodhe wang'o, gir ng'ato bo kodhe ketho. Nikech ng'ano be nigi right to private property. So iyudo ni wach mar police miwacho. Nitie joma bende nikech tich bende irwake ji te. Kowa rwaku joluo 5, Kalenjin 4, kamano. Matiende irwako gi moko chuno ni en merit 100%. Ka itero gi training. Matiende ni kata i police ka bende wan gi joma iluongo ni rogue. Joma richo. Wan gi joma over enthusiastic. Eno na ke pingo ma to kon man pingo nga jadala wa goyi. So mistakes bedo both institutional even individual. Mang bedo makoni kwa kawa chiel ni police brutality, it is there. But the opposite. Yes. The opposite to jalo chalo nade. Kakoro jo pinyo we. Ukona jaduong ke kudhi riot go un bedura beda kanyo kaka jone go selfies. Ka u selfies memo wabro tero go ji court. To gichimo auditor gidwa wang. Igise jaji karbuteri koto se jaji ni George Bati jakuo. Kendo ode mogero ge pesa wa. Od no ngade wang. In bende in right to private property to kod right mar a fair trial. Kon gibi prove. Koro ka mwananchi oko bedo prevented. Angeti bona. Emo mi okata chik kondiki ni oyiene ngama individual, private individual, nyaka police. Act in self-defense and act in protection of property. Yes. Winjo. Okang ni bia tibiro lae dot. Sende manie jikonda. Nitawe ikanya na dilungu police. Chiko ye na monda account reasonable steps to also protect my property. Okwadaka police. Biro kona kato kuri chopu giri no bro ngado mwa witne gugi kuja. So wananchi, civil society, they are doing a good job, but nti moko magiogo is over exaggerate. Gik moko kaka maro juanga. Mayando to police custody. Maka, you are dealing with rogue people.